telo mar piny Kenya, obiro timo kinda mar konyo ODM kokalo kuom network ma bende en go malach ahinya. Kama e kaka President William Ruto ne oloso e kinde mane oyuoro e nyasi mar gago mane okelo kanyakla joma ne ochako party mar ODM tarik 15 dwe ni higani nyakwar Mugajwang'. Ka weche mag ODM gi pod wamedo ng'iyo anena pok oikore to kendo oseikore nyakwar Ramogi. Kama e kaka President William Ruto ne oloso e wach mar ODM. I'm very proud that today, being president of Kenya, I have my roots in ODM. And nobody can take that away from me. You may not like it, but that is a fact. Sindio? Yes. You cannot write the story of William Ruto and complete it without saying he was a member of ODM. Not a member. He was a founder member and a deputy party leader of ODM. Are we together? Acha hiyo story. Sijui kama tunaelewana. Yeah? Mnasema nirudi nyumbani, si niko nyumbani tayari. What is the problem? Sikizeni, sikizeni. Sikizeni. You know, if I mean, I was teasing, you know, after the elections, many of you may not know, as William Ruto, I was very sad. In this election, this past election of 2022, people were having sleepless nights. My team were having sleepless nights. Me, I was sleeping because it didn't matter to me who won the election. Mana kamano jatend piny Kenya William Ruto ka loso nitie kabathe kamoro ma paro ni ok wayude maler ahinya nyakwar Mugajwang'. Manyo owacho ni obiro tiyo kod network mare duto te kapod en e sirikal mondo okony godo party mar ODM. SG oloso ka president mar piny Kenya to ok oja ODM. Erokamano, VOJ. King'iyo dina mar ODM we gik mane otimore chieng' tich ang'wen gi tich abich. Dina mar ODM chieng' Jumamosi godhiambo ka gin magawa moro Nam Chumbi kacha. Jogo ne gitemo ba gikelo historia mar ODM. Ma gikelo Anyang' Nyong'o, okelo historia mar ODM. Gikelo Henry Kosgei, okelo historia mar ODM. Gikelo Mumbi Ngaru, okelo historia mar ODM. Gikelo Joho, okelo historia mar ODM. Mudavadi bende obiro boparo negi. Koro eka Ker William Ruto oduogo otieko kaka wendo modhial. An gi pacha kendo kaka nene, ok ni ne giparo ni historia no ne okele akela kanyo. Nokele mondo opar ni ODM. ODM sani ni higni 20. Nyiso ni nyathi mane onyuol kochak ODM sani ja higni 20. Nyathi mane onyuol ka ichako ODM sani koro nyalo goyo kura. Oseromo goyo kura. To gikia historia ni. Iparo negi ni to gini kata koro ugoye koko. Nyaka ung'e kama ne oaye. Kendo aparo ka Henry Kosgei mane en jakom mokwongo mar ODM noparo ne ji. Nawinjo ka ji wuoyo gi ji loso ka gi kacha. Lakini abiro ka mondo aparnu kaka ne wachako ODM. Kama ne ODM owuoke gi kaka wasewuotho gi kama wasebete kae. Ruto bende kobiro wacho niya, an jakanyo mokwongo mane ochako chama mar ODM. Ba idho ngas bachopo nyaka deputy party leader mar ODM. Koro nyiso ni samoro podi gin gi sentimental attachment to ODM. Nikech kichako ODM, ne antiere ka nasewacho. Nitiere buche mane itimo mang'eny. Kiwuok ka e studio ka kigo kona kama kichombo petrol station man kanyo bang'e kanyo. Nitiere magawa kanyo. Kama ne imadhe chai gokinyi ka ji go mbaka. Kidok kamae nitiere kar budho moro kanyo. Kanyo ji ne budhe godhiambo ka ji osego mbaka. Samoro ka ne ok ginyal chopo kae, University of Nairobi kacha, United ne Kenya Club. Kanyo bende ne imadhe chai gokinyi. To ji ne chai ne ji ne invest ei ODM loso ODM. Koro nyiso ni gima giwuoye en ni chama ni ne wagole mabor. Nikech abe ang'eyo ni kane ochopo kama ne weche tek, kane gin ni ODM Kenya, sirkal otamre register gi, ne nitiere paro moro ni mondo gichak nying machielo. To jokanyo mane kanyo nowacho ni wasetiyo matek, waseluoro Kenya mangima, Ka walando ODM, onge kaka kendo wadwa chako loso nying moro machielo. Koro mano jotelo manochako ODM ne gi invest kabisa e party ni. Omomiyo ginyal weyo mondo party ni odog piny. Mar ariyo, e wach mane Winnie Odingo owacho to gi wach mar Oburu. King'iyo ODM kendo jogo mosewuotho gi ODM kaka nochakre kaka wan, wang'eyo ni ka Raila Odinga ne pok o make any decision to nopenji to bende isewuoye gi Oburu. Koburu owacho ni no, Raila will owacho ni ah, kara rit mondi wa consult mondi kapok wa make a decision. To kane idwaro koro jogo joma ne dwa go mbaka gi Raila nong'eyo ni kapok idhi ir Raila nyaka ikal ir Oburu bipimni Oburu bi convince Oburu ba uwinjuru ni mae to paro ni ler. Koro wakel Raila in the picture wago mbaka. Koro ok en by mistake ni ka ne wawito Raila to jogo mane ni ODM noparo ni kapok wadhi waiko Raila to wamanyuru acting party leader. Ema ne giwacho ni wakauru Oburu Oginga mondo obed acting party leader kuom ndalo mathin wabogo mbaka no. Ok apar ne en gima ne giparo apara ni Oburu ne ka ni koro Oburu ne nyiso ni e paro kendo gigo mane dhi mbele Oburu nong'eyo kendo Raila king'iyo kuom siasa ma gisego nyaka ne gichak 1994 ka Jaramogi otho Boburu obiro MP ma Bondo ba nyaka sani pok nwaneno ndalo kata ndalo achiel ka Oburu gi Raila opogre e paro ba gidhi public. E siasa mar broad base nyicha nitiere tungni nitiere joma ne wacho ni ah broad base ni ok wadwa wadhi kamae to niyudo ka jogi osewuoyo timanyo Oburu Oburu wacho ni wan nene wasewacho ni wabedo e broad based kendo gimoro mane Jay Obonyo wacho ni nyaka wapog party gi oganda Luo kendo Oburu ne wacho maber ni ODM ose, oganda Luo oseneno ber mar sirikal nyaka gichak bedo e broad based emomiyo ineno ka jotelo manen kanyo nowacho ni waketuru Oburu mondo otawa to ok ne giyier ayiera nikech Oburu nitiere gima paro ne gineno to king'iyo Winnie gi Oburu Oburu en wuon Winnie to chik Luo wacho ni ok inyal chomo ng'ama iluongo ni wuonu atir kamano emomiyo Oburu nonyise ni ah mano nyathina wabro dhi go mbaka e ot mwan gi geno ni Oburu gibro dhi go mbaka e ot gi Winnie mondo kik gikel mana e party telo ber ka nie tok ka nie dalau king'iyo jogo ma sani oluoro Oburu kendo mane oluoro Raila nitiere deputy party leaders naturally en ga ni ka jatelo onindo kata owuok to one of the deputies ma idho ga malo tineno ka jogi in their own wisdom ne gidhi gimanyo Oburu bobiro jogi ok ipar ni kik ipend gi mor ni ugolo Oburu oko to ubiro uketo kae otelo nigi to gibende gin gi ambitions gin politicians To bende gitindo king'iyo Kendo gitindo. Osotsi pod tin Tosi pod tin king'iyo Abdulswamad pod tin. Abdulswamad pod